ka okang' ma kamae gi riwruogu mar SHA? An gi pacha wasotimo ka osiptende, wasoywak moromo, wasogolo duondwa, wasondiko memorandum, wasogolo nyaka reports ma wagolo kaka chudo chal. Gimoro amora madwarore, migawo mar Social Health Authority, migawo mar Digital Health Agency, migawo mar thieth motelne gi migosi Adan Duale, gin gi jogi nigi jogo te. An aparo koro gimodong' en ni waywak ne jatelo mochung' ne piny Dr. William Samoei Ruto gi jatelo bende makorwa Raila Amolo Odinga ma bende ochung' ne wach universal health coverage matek kabisa manifesto mar ODM, mondo gibed gi ng'iye wach SHA ni bende kaka okete ni shida ma waywak ni en shida mane, to ere kaka inyalo lose. Kilose koro ka wabunge wa motelne gi jatelo mar health committee Daktari Nyikal, wanyalo ng'iyo kaka wanyalo loso wachni e bunge mondo SHA oyud pesa moromo. Shida maduong' mantie e weche gi te ni SHA onge pesa mar chulo osiptende. Ka wanyalo yudo kaka SHA yudo pesa, onge chieng' mibro yudo ka osiptal moro amora ywak, onge chieng' mibro yudo ka jatuo moro amora ywak, onge chieng' mibro yudo ka daktari moro amora ywak. Gik ma thago wabro bedo ka wabet ka nyuola to wabiro waloso ka joka ng'ato. Daktari wacho ni SHA onge pesa, en gino ma bende thoth oganda jo Kenya temo matek mondo gibedi kod winjo.